Auditor General bende kotenre kod okumba mano mar Eduafia ma bende likre ni siling bilion 2.3 bende nolala e bwo okumba makamano. Kata kamano nitiere oteka mano mar Frederick Osuru wacho ni yaure Sharon Musna Mwalimu kanyakla kod Boaz Waruku iwacho ni nitiere kod penjo. En mwalimu kaka jakanyo mar kamiti mar somo onego gitim nonro matut pesa mawuok e migo mar somo ng'ama keto e koke. Ere kaka pesa digol e skul ma onge. Imedo ni dibed ni nitiere mibadhi mantiere sekta mar somo. Tocho ni apenji ni mheshimiwa to bende lwete mar konyo nosechopo anyuola mane onegi gobila e gwenge mag Kibra kinde ng'anyo mar Sabasaba. Iwacho ni Fred Osuru ng'ini mwalimu bende kapok adhier Boaz Waruku na nitiere seyo bende na nitiere achiel kuom jonyuol mana abago godo twak e TV mar Mugika mana wacho ni nitiere wuode manolala. Nawito ngimane e kinde ng'anyo mano mar Sabasaba. Nyaka sani bende ni penjo ni aneno ka achiel kuom joneno magwa penjo ni bende ni secho lweti. Ng'ini kaka wanen formal settlements nitie to man go mang'eny sani wan gi litre 11 nyoro ne wan Harambee Beach to wuoyi manonegno mokwongo wachne ne okogiki ofisa mapiyo to no wachne osegiki ofis kendo ng'ano modak kode machiegni miluongo ni jaduong' Miller Otieno Miller nosewacho na wachne to jogo moyudo chandruok kaka e constituency na nitie kaka watiyo kodgi samoro ka wan gi girwa moro matin to wabolo negi samoro bende wawuoyo gosiepewa manyalo konyowa ka gidwaro mtoka to wamiyogi fuel be koro magi gik matimore ma watimo e constituency to be ok ochuno ni nyaka awache Mugika kaka kony mwamiyo jogo mowito ngimagi nikech wan wachunga gi jowa temo wito ngimagi ok ng'at achiel kende kata nyoro ne an Harambee adek mane wagolo jogo mowito ngimagi to mare ni bende lwetwa biro mana chope ka sa ogik nikech awinjo ni ik mare pod ni mbele matin omiyo kik ubed gi wasiwasi ripode ne wasewinjo. Ero kama na inya kata kama nyakoro mgajwang kwa dhi nyime hang'e ne onwa seloso kotenre kod mibadhi mabende ogotache omenda mabende osebede kicholo